kowuok e gwenge mag Murang'a odhi e kaunti ma Migori. Riwruok mar joruecho motisi gi dho ngere ni occupational therapist dwaro mondo piny owacho kaw kalo kuom migawo mar thieth ondik joruecho moromo e kuonde thieth mondo oganda yud thieth makare. Ripota marwa George Juma miyowa nonro mar wachno ka ne en e kaentiere kaunti ma Migori. E kinde romo margi mar ndalo ariyo ma ochopie kod jogo motiegi e wechego mag ruecho e Kenya mangima, romono mothorone maduong' en twak e midhiero magikalie kaachiel kod yo ma inyalo tigo midhierogo. Giwacho ni ok osedewgi e yo makare kod migawo mar thieth. Everybody will experience a disability at one time or the other in their lives, even growing into old age. So it's very important that we talk about occupational therapies in a holistic manner, that when we make our budgets, we look that occupational therapies are represented in every sector of the country. Imagine caregivers coming from quite a number of kilometers to come to the county hospitals or the four hospitals. So we can reduce that by ensuring that at least each level 2 and 3 facility has the requisite occupational therapists to offer the services. Bende giwacho ne mana kwan matin mag jogo motiegi makare e wechego mag ruecho ema nyaka sani ondiki e Osiptende, gino mosemiyo oganda manyo thieth ok yud thieth e yono makare. What we need to do is to ensure that we progressively and intentionally recruit occupational therapists in our health facilities, not just in our health facilities, but also in the community, because we have what we call community-based rehabilitation. When post-COVID, people are working hybrid, people are working at home, they do not have the equipment of working like they did in the office. The occupational therapist is a person who will tell you you're sitting in the right chair, you have the right table, you're doing your work correctly. Kaunti ni ma Migori kuom ranyisi nitiere mana kod joruecho achiel ma ondiki kod piny owacho ka bende yudore mana hospital maduong' ma Migori level 4. Bro dhi an extra mile mondo wane ni gino wayudo joma enough manyalo handle joma wan go patients ma wan go to ginyalo yude be e sama winjore. Kech en tuo ma be nyalo goyi kata giduong'. Nitie moko mar konyuol gi ng'ol to ka gibiro tiyudo ka ok obed attended to. Even though we are concentrating on occupational therapists in the biomedical field in the hospitals, we need to articulate that you need occupational therapists in your organizations, you need occupational therapists in the socials. And what we are missing most is especially level 3 and 2 facilities, because most of the occupational therapists are concentrated in the level 4 facilities, which are mainly referral. Komachielo, Riwruogni mar joruecho bende wacho ni gidhi kawo okang' mar tiego kendo chiwo lesen ni joruechogo mag nyadala kata mago eko moko tiegi e kuonde tiegruok mondo gibed kod lony ma owinjore. Occupational therapists need continuous professional development. We'll be looking into this before licensure, and so we are encouraging the partners to support them in training. Nok mar jolony e wechego mag ruecho osemiyo gan mathoth e kaunti ni ma Migori obedo kod pek e yudo thieth makare ka thothgi koros bloka wuotho kendo dhi e kauntis mamoko ma yudo konyruok. George Juma, Ramogi TV, Migori.